to bus mara Kenyatta University mano ka intie kaunti ma Anya kuong kawacho ni agolo kuyo na makende ne jo familia mo wito jogi. En wach malit ahinya ka wito ng'ato e wach mar masira mapaya ndara. To gima duong' makoro nego bed nwachako wacho nikech masira to timrenwa e ndara pile ka pile. Samoro koro nego chopo samo nego chak penjre to infrastructure mwan godo Kenya ka be en nderni moromo jo Kenya tigo gi sani. Ichido ka ndechni mitiyo godo gi ndara ma Mombasa Road. Ndara manolos mana karibu 1980s kucha. Namba mar jo Kenya osemedore. Namba mar jo matiyo gi ndechni osemedore. To ndara kano chal lena achiel cha. Kadi achiel madhi Mombasa gi kendo achiel maduogo. Koro yudo ka jo matiyo gi ndara ng'eny to ndara to komedre. Ndara ena ka nen cha. Koro safety bedo shida maduong' e ndara ka inano. Samoro be ng'ato nyawacho ni onego bed ni timo training ne drivers gi joma tiyo gi ndara mondo ne ginya tiyo gi ndara yo giriembe yo maber kik gikel masira. To kata ka driver obedo train kecho kapar ka driver te mariembo geche ni ok gin train kata giriembo geche. Samoro en infrastructure mikete gi gari no tin kabisa mata kako nyalo maintain control gari no kapo ni gimoro timre apoya bedo matek. Koro mano e gima naneno maduong' monego wachak kaka jopiny ng'eyo nikech wasewuoyo wach ni mang'eny osekel nyaka alkoblo osekel gik mang'eny gi to masira to medo mana bet mbele. Samoro koro en ndara mitiyo godo ni e marach ok en driver kende marach. Koro sirikal bende obed ni ng'iyo gima duong' ni eka nyalo los ndara e yo mandara bedo godo ko bedo wide infrastructure project kata ko bed 8 lanes ng'iya Thika Road ka ndalo mane koko lose malong'o. Thika Road be ji nen masira mang'eny kamae. To gi sani chakre los ndara no bed super highway aka en no. Iyudo ka koro jo accident masira mag apaya ndara bet odok piny. Koro samoro ka Mombasa Road ni to ka ng'iya from Mombasa Road nyaka Kisumu, Nairobi, Nakuru, Kisumu, bidhi kata kendo nyaka Malaba. Mano en ndara monego kaber gi wuon. Wachak ng'iyo ni nikech en national artery. En iluongo ni lep maduong' mar Kenya. Onego lose in a way ma obedo ndara moyawre maber, obedo gi kata first responders mobedo stationed at different points. Makapo ni gimoro timore to ginya chope mapiyo. Ndara mobedo marked maber, ndara mobed gi kata speed controls oket malong'o. Ok maro masani en ndara ma ipupo kata bumps chalo mana baul gima geng'o ndara. Ok ochal gima control speed. En gima kara ng'ato komuoche bam tipo magari mone manyalokre. Bakel masira maduong'. Erokamano ahinya. Tabitha, nitiere chenro mopogore opogore mosekel e weche gi mokwongo mag masira ng'ami thuolo mondo mi ang' ichaka kang'e ichiwonwa pach kotenore kod masira mosebedo ka timore pacho ka. To ahinya bende nonwa ne korka kori. Nitiere magi miwacho ni chike gi oseketi. Waseneno ka iwacho nyaka ni retraining otim, oduok gi e sikul. Waseneno ka joriemb matatu pengo wechego. NTSA osebedo ka sirogi. Nyaka sani masiche medore. Kuno miwacho ni apeyni